Machiegni. Yawuoyi ma yudo ma oyudo midhiero bang' nyange koro kwan gi omedore kendo yangore ni gisekalo 18. Yangore ni osiptal ma Moi Teaching ma nitiere Eldoret nikod yawuoyi 16 ma sani itimonigi thieth kendo ariyo kuomgi nitiere kar thieth mag jogo ma ohewore. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mathoth. Luoro medo donjo ne jopiny ewi nyangi ma itere nyithindo ma yawuoyi ka nyaka sani kwan mar nyithindo ma oseyangi ni oyudo midhiero bang' timo nyangu ochopo 18. Ma bang' jata tije osiptal maduong' ma Moi golo oboke manyiso ni giseyudo lipot mar nyithindo 16 mamoko ariyo oketi e od thieth mar joma ohewore. Achiel e osiptalno ma Moi ka moro to ni e osiptal machielo. Bende lipodno oyango ni wuoyi achiel ne owito ngimane ka mamoko to yudo thieth kendo igologi mos mos ka gidok pacho. Nyathi machielo ma jahigni 13 pod onindo kod rem e osiptal maduong' ma Kenyatta. Ma bang' ne oyudo midhiero bang' timo nyango e klinik ma St Kate's Medical Center e kaunti ma Kajiado. Katwa ni kama ilibaki 1 inch. Alafu na hospitali nayo nikasikia walisema vile walikata kutoka hapa ati haingestahili waende warudishe ile kitu ndiye ishonwe. Kama wangeiwacha hivyo mtoto angesaidika. Anthony Garushi ma osebedo ka timo nyango e klinik no kaluwore kod jodak makanyo, kata kamano ne oringo kendo pod imanye kod obila mag okwach kich. Sikia alitayarisha watoto wengi. Sasa hatujui kama hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa huyo ndiye akaenda saa ingine matatizo ikamkuta kinyumbani ama ni vipi. Na vile mlitoka hapa hajafungua, hatujamuona tena. E kaunti ma Bungoma, rawera ma jahiga 11 makelo kwan mar nyithindo ma oseyudo hinyruok bang' nyangi nyaka 18 bende koro pod yudo thieth bang' timne nyangu e osiptal maduong' ma Bungoma Referral. Peleka katika hospitali ya rufaa ya Bungoma tarehe 28 akiwa anaenda kutairiwa, walikuwa watoto wawili. Kisha nikaona mtoto kutembea kwake anatembea kwa uchungu, wakati analala kula anakolala, wakati mwingine unasikia kuna harufu. Ndio nikaona ya kwamba niangalie mtoto, kuja kutazama mtoto nikapata ako na crack mwisho wa kile kiungo, na pia ngozi yake ilikuwa nyeusi kabisa. Sasa daktari sasa aliyefanya upasuaji baada ya siku 3 aniambie kulikuwa kumetokea nini. Ndio akanipa maelezo ya kwamba aliyefanya circumcision ni kama hakufanya vizuri, alitoa ngozi yote kisha akagundua ya kwamba kulikuwa na makosa, akaregesha, alafu akashona upande wa mbele. Sasa huku nyuma kulikuwa kunazidi kuoza. Jonyuol rawerani bende ywak ni laktar mane otimo nyange ne nyathigi kuom koso timo tije e yo makare ne nyathino. Wach ma gikoni osemiyo koro gitiyo kod pesa mathoth mokalo. Lakini naomba tu ya kwamba na wakati mwingine madaktari kama umesomea hiyo kazi wawe watu wenye wanafanya kazi kwa ustaarabu, kwa sababu sasa vile walifanyia huyu mtoto wangu najua nimefanya hata nimepoteza imani nao. Babu kufikia sasa na bado tunagharamika, tayari imepita shilingi 1,150 na kule tunakoenda hatujui itakuwa gharama gani, kwa sababu tunaambiwa kama ni labda specialized attention huenda labda afanye nini, atatolewe nje ya nchi, hatujui nayo itatugharimu pesa ngapi. Lipodi ya tatije osiptal maduong' ma Moi Teaching and Referral yango ni higani lipode ma kama omedore mokalo kendo gitiyo machiegni kod tend counties mopogore opogore e manyo yore mar tieko hinyruok ma kamagi chuth, ahinya to e counties ma Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.